ma Migori kama jauchiel kamoting'o obila ariyo kod MCA ma Macalder Kanyarwanda Felix Okwanyo oyudo hinyruok bang' kweth moko ariyo bedo kod gwandruok kana gilaro lowo mantiere kod mula mantie Nyatike kaunti wa Migori. Tulo ma kamano nomuoch bang' gavana ma Migori Ochila Yako nodonjo mar kata kar kunyo mula no motelo ne romo mano chan tim gi jokuny mula ewi bath lop moro mantiere kod mula mano jotim ne kodesa. Gavana Yako no tam donje kar kunyo mula no gi oganda moko mane goyo koko gino mano chuno obila tiyo gi teko mondo mi gavana no odonj e kar kunyo mula no. Kata kamano jokuny mula go no tiyo gi lweny mondo rakrego gi obila kendo hinyo obila ariyo ka ji moko ariyo noyudo hinyruok bang' ka nochware gi magina gi obila go. Ji moko ariyo noyudo hinyruok moko matindo. Then you want to force Chinese to the hill by force. So I think the people, power belongs to the people. The people have sent a very strong message, and also I'm beseeching the security team. Let them not be used like tissue paper. More so to my DCC. Let them not be used like tissue paper with our leaders. Member of the county assembly of that area had a fight with some people there. When I went there, he wasn't there. I found representatives of the artisanal miners. We had a brief discussion with them. They complained about the presence of brokers. My doctors and my team of nurses at the emergency room, they are handling it accordingly. Right now, most of the patients which have been brought, they are absolutely stable. But yes, they do have serious injuries, especially to the head and to the chest area.